Oyaore nyakora moga juang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 12 dwe mar Ang'wen higa mar 2021. Marwa ke chenro ni en an Chris Owino. An kod geno ni weekend mari ne oteri e yo manyangafu to moloyo johera mag The Great Manchester United. Sani kikadho kamoro amora tineno fan mar The Great Manchester United tigo salute. Yes, mano Manchester United. An kod oboke adik, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo amoke kod Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en Ruto Raila pact faces hurdles in Mount Kenya. Iwacho ni osiep e kind Raila kod Ruto kata winjruok mar paro mar timo riwruok mar siasa e kind Raila kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro ok en gino mawinjore maber ne johera mag Ruto maok e Kenya madiere. Iwacho ni riwruok mar Raila kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro en paro ma ok winjore maber ne moko kuom johera mag Ruto maok e Kenya madiere mabiro nikech iwacho ni johera mag Ruto maok e Kenya madiere kata Central ama Mount Kenya region ok mor kod osiepe kind Raila kod Ruto ka jolony mag siasa wacho ni riwruok mar Raila kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro nyalo miyo odhi owit johera mage maok e gwenge mag Kenya madiere ma ok mor kod ogai mar ODM Raila Odinga. Magi weche mabiro tu kaluwore kod weche mosebedo ka fuong'ore ni nitiere paro ni Raila dhi riwore kod jalup ker William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro kendo ma osekelo luoro to moloyo e riwruok mamoko mag siasa ka One Kenya Alliance ma jolony mag siasa wacho ni isiro lwedo kod ker Uhuru Kenyatta kama miyo Raila ineno ni onyalo dhi riwore kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. To ma nyalo bedo adier nikech e juma mokalo Deputy Party Leader mar ODM mano jalup jatend duond od bura mar ODM Wycliffe Ambassa Oparanya mano Governor ma Kakamega ma en osiep Raila mangita gi del ne oromo kod Ruto kuom seche maromo 9 e gwenge mag Narok. Bang'e to ne obiro romo kod Raila, noromo kod Joho, noromo kod Orengo mane gitwa kuom seche maromo 5. Koro ma seche moko dhano wacho ni ne oor Oparanya kod Raila mondo girom kod Ruto nikech bang' timo romo kod Ruto ne obiro romo kod Raila kod mano Hassan Joho. Koro mano osemiyo ka jolony mag siasa wacho ni nitiere ranyisi ni Raila dhi riwore kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Kendo mayo wacho ni okose moro johera mag Ruto mawuok e gwenge mag Central Kenya kata Kenya ma Masawa. Ito oboke mar Ang'wen, jalup Chief Justice mapacho kae mano Justice Philomena Mwilu dhi bedo achiel kuom panelist madhi timo interview kata madhi dayo dhog jotelo molap dhogi ndong' ne bedo Chief Justice mapacho kae kata odoko ni entiere kod ywarok kod okil kamano ka Philip Murgor ma bende en achiel kuom jogo molap dhogi ndong' ne bedo Chief Justice manyien mapacho kae. Chenro mar timo interview ne jogo molap dhogi ndong' ne bedo Chief Justice mapacho kae dhi chakore odiochieng' ma kawuono kama Chitembe Justice Chitembe madhi bedo jayal buche mokwongo ma idhi dayo dhoge kata idhi timone interview e dwaro mar bedo Chief Justice manyien mapacho kae. To oboke mar 5 en okil kamano ka Philip Murgor en kod geno mathoth ni inyalo dhi puodhe kaka jago madhi kawo kar David Kenani Maraga ka Chief Justice manyien mapacho kae. Philip Murgor en DPP machon mapacho kae kata jamin wach maduong' mapacho kae kendo okil kamano ka marahuma mapacho kae kendo en kod geno ni inyalo dhi puodhe ni mondo bed Chief Justice manyien mapacho kae. Ito oboke mar 6 wacho ni osiepe kind Ruto kod Raila omiyo johera mag Ruto maok e Kenya madiere ok mor kod wacho ni johera mag Ruto maok e Kenya madiere mano Central Kenya region ok mor kod riwruok mare mar siasa ma iwacho ni nyalo timore motelo ne yiero maduong' mabiro kod ogai mar ODM Raila Odinga. Iwacho ni riwruok mar siasa kind Raila kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro
ok mor, omiyo johera mage mawuok e gwenge mag Kenya madiere ok mor kata matin. It oboke mar 10 lose weche makedo kod yedhe mamero ji. It oboke mar 13, 14 nyaka 15 gin weche mawuok e pinje maoko, goro mag cartoon kaachiel kod pach jondiko nyaka pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation en ni kao jopuonjre ma jo klas 8 madhi riwore kod klas 9 mano form 1 kata form 1 selection dhi deko matin. Iwacho ni form 1 selection mano kao jopuonjre ma jo klas 8 madhi riwore kod klas 9 higa manyien nyalo deko matin, kata doko ni duoko mar penj maduong' mar KCPE to dhi wuok e jumani. Duoko mar penj maduong' mar KCPE mar jo klas 8 dhi wuok e jumani, kata kamano form 1 selection to biro leo matin. Weche tuke en ni Mason Greenwood mano the next Robin van Persie. Iwacho ni liet maratari. Mason Greenwood the next Robin van Persie nyoro konyo Manchester United chwado Tottenham Hotspur Kabul. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach nyimo oboke mar The Standard en my lover my killer. Jaherana kendo e janek mara. Mano e thor mar wach nyimo oboke mar The Standard. Nonro yango ni kwan atamalo 69 mag jogo manegore e keny inego kod joheragi. Nonro yango ni kwan atamalo 65% mag jogo manegore e keny inego kod johera maggi kata intimate partners. Iyudo ka dichuo onego jaode onego kata jaode onego jaherane, to magi jok manie keny. Ma en wach mar tek mokalo e kinde mwadhi nyime kod kedo kod lwenye kind jok modak kata gender based violence ma osebedo ka otimo cathedral e pacho kae. Kama koro nonro yango ni atamalo 69 mag jogo manegore e keny gin jok moherore. Dichuo nego chiege, ng'ama miyo nego jaode. Magi jok moherore kendo mani keny to negore giwegi. Kizungu moro ne wacho the near in blood, the nearer bloody. Mano kizungu mane asomo kane klas 6. Oboke mar 4 en gimomiyo kambi mar ndege maduong' ma pacho kae mano Kenya Airways en kambi matimo maber. Gimomiyo kambi mar ndege maduong' ma pacho kae Kenya Airways kata KQ timo maber, inyalo nyiewo oboke ni mondo isom gimomiyo jogi wacho ni kambi mar Kenya Airways timo maber. To kambi ni eman kod losses of billions of shillings. Inyalo nyiewo The Standard ito oboke mar 4 isom gimomiyo gipuoyo kambi mar Kenya Airways. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 pod loso mana e lweny e kind jok mokendore kata lweny e kind joma nie keny. Kama koro nonro yango ni atamalo 69 mag jok manegore e pacho kae gin jok manie keny. Jok manie keny mano husband kod wife, dichuo kod min ot. Iwacho ni jogi negore mokalo. Koro penjo en tang' momiyo dhano manie keny masani koro negore mokalo. Onego beni negi kod adui mare, ok onego ni negi kod jaherani. Sometimes to ere kaka aswito mari nyalo biro negi. Kose sweetheart koro biro lokre gik moko nono. Ito oboke mar 8 osiep e kind Raila kod Ker Uhuru Kenyatta iwacho ni otegno matimata. Iwacho ni osiep e kind Ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga pod otegno matimata, kata odoko ni jolony mag siasa osebedo ka fuong'o weche ni gik moko ok ber e kind Raila kod Uhuru. Kata kamano maling' yango ni osiep e kind Raila kod Ker Uhuru pod otegno, kendo odiochieng' manyoro Ker ne ogone ogai mar ODM Raila Odinga sim mar kwaye mondo gitim romo gitiek ywarok manyalo bedo ni e kind jood bura mag ODM kod Jubilee. Ker dwaro ni Raila orom kode mondo gikwe weche mosebedo ka fuong'ore nitiere pogruok e kinde kod Raila. Ito oboke mar 10 nyaka ito oboke mar 11. Rafael Tuju mano jagoro maduong' mar Jubilee wacho ni Ker ok ti kode mar goyo Ruto. Rafael Tuju kwedo weche ma osebedo ka wachore ni Ker Uhuru Kenyatta tiyo kode e kwedo Ruto kaachiel kod ketho lek mar Ruto mar bedo ker ma pacho kae. Kendo Tuju no wacho ni siasa you can't rule out anything.
nitiere seche moko nyalo dhi tiyo kod Ruto e yiero maduong' mabiro. Mano gima Rafael Tuju, jagoro maduong' mar Jubilee, nowacho ni en thuolo mar tiyo kod Ruto e kinde mabiro, nikech in politics onge permanent friendship kod permanent enmity. Koro Tuju okwedo jomosebedo kawacho ni tiyo kode kod ker Uhuru Kenyatta e ketho lek mar Ruto bedo ker ma pacho kae. Ito oboke mar 12, director mar Ranyisa ni Saoniang, ito oboke mar 12 en ni amen mar siasa mar neno ni ng'ano madhi bedo kebe mar jogwenge mawuok e kaunti ma Meru, okebe amen mar siasa e kind Kiraitu Murungi, Mwangaza Kawira kaachiel kod Mpuri Aburi eneno ni ng'ano madhi bedo jaloso e lo oganda mawuok e kaunti ma Meru. Pajo ndiko kaachiel kod pach josomo to oboke mar The Standard. Arsenal, the Gunners, nyoro otony kendo nyoro yudo mteremuko koro ogoyo ng'at ma chiegni tho tichako pakri. Yudo ng'ato kusetwe oliere tol tichako goyo, mano wirach. Aya oboke mogi kan kod oboke mar The Star. Thor mara wacho ni oboke mar The Star nen how broke farms got 25 billion Kenya shillings Ketraco contracts. Mago mibadhi mokwako kambi mar Kentraco e pacho kae. To oboke mar 3 en ni jogo mane onego jofwamb weche mar KBC mano beti baraza iwacho ne uchiele kod magina e face mare, iwacho ni kanye mane ochiele kod magina kod jonjore mapok ong'ere nyaka sani. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 7 chenro mar manyo Chief Justice manyien ma pacho kae dhi chakore ayango odiochieng' ma kawuono. Kama odiochieng' ma kawuono Judicial Service Commission dhi timo interview ne